Nyima kawuono picha mabende neno kanyo amano picha mar Hilary Mutyambai mabende en jalno mabende ochung'ne obila e pacho kae. Kabende anyakwaramo gi ajwang' weche mabende mamoko mabende podi waluonu machiegni mago tudore kod wechego mag jiwo kata medo neno ni sekta mar arita e pacho kae odhi mbele e yo makare ahinya to mano motelo ne yiero maduong' mabende biro bag kanyo mano chieng' tich ariyo juma manyien. Kabende nyaka sani mano jatend migawo mar arita kwe pacho kae Dr. Fred Matiang'i kabende otene kod Inspector General mar obila mano Hilary Mutyambai odiochieng' ma kawuono kaachiel kod jodito mamoko e sekta no mar arita e pacho kae gibiro mana bago romo mar neno ni arita kwe oseket e okang' machalo kaka mane ahinya to sani ma Jo-Kenya ikore mar dhi e yiero. Jo-Kenya duto nitiere kod geno ni e kindego mag yiero arita biro bedo e yo makare mar neno ni onge chochni moro amora motimore e kindego mag yiero. Weche makamagi bende wabiro luonu e yo makare kaluwore ni nyaka sani nitiere obila mopogore opogore mosechak tere kor gwenge duto ma pacho kae e polling stations kata kuonde mag luto ombulu mohewo 46,000 mago e counties duto 47 e pacho kae mar neno ni chal mar arita e kor gwenge duto ma pacho kae obedo e yo makare mondo jopiny kik bed kod luor moro amora e kinde